Somo mar CBC nyalo ni mwanya tegwenge ma oro kod kech ohero kwake pachoka apo ne piny owacho kochwalo jopuonj kod buge mamoko kuom skunde gwengego. Mabire kinde mar riwruok mar skunde jigiwegi bende pod kwayo piny owacho mondo miyo yaw ne skundego mag jigiwegi mane okomi thuolo mar puonjo jo junior secondary mondo miyo dhi nyime kod puonj makamano. Mana kaka yuto moni lero no skul kaka Nkiloriti county ma Laikipia na achiel kuom skunde ma somo mar CBC iwinja. Tije lwedo kaka timo ler mar aluora, tuke kaka taekwondo, wer kod miel, puonjruok e lony manyasani, loso masinde gi gik mamoko kod mwandu minyalo yudi aluora. Magi gin moko kuom gik manyien mane lai manyien mar somo kelo e sekta mar somo mapachoka. Ma en somo ma osechopie grade mar 7 kendo okang' mogik mar somo mar 844 e primary rumo higani. E skund primar man Nkiloriti kar chung od bura ma Laikipia North chalo pogore. Jopuonjre ka pod wero ABCD. Somo mane ipuonje 844 kido ma opogore gi kaka enie CBC. Kata mana jopuonj mapuonjo ka poko terie puonjruok ewi CBC, buge kod lai mag puonjo bende pok ne gichuoye wangi. E skul mangima jopuonj 4 kende mapuonjo kuonde somo duto yare nasari nyaka klas mar 7. Jonyuol mag skundni makoni piny owacho osejwango nyithindgi kendo ok migi thuolo kod lwasi maber mar somo kaka nyithi Kenya mamoko yudo. Koro dwaro mondo mi jotelo e sekta mar somo lim skundno kendo gine lokruoge. Kwa hii shida iko na walimu wachache na watoto ni wengi. Tuko na shida sana ya walimu, kwanza walimu wa CBC. Watoto tunasoma CBC na tuna hiyo walimu. Gikoni poni piny owacho ok nyal chwalo ne gi jopuonj, gin kod nyithindgi ma osomo kendo inyalo tieggi malong'o ewi CBC mondo mi kik nyithindgi dong' chien e kinde ma nyithi Kenya mamoko to hao nyime kendo chopo lekgi mag somo. Sisi hatuna mwalimu wa kutosha hii shule na sisi amesoma watoto tuko nyumbani. Tunaomba serikali watie hiyo watoto yetu gazi ya kuwa mwalimu na kuja kukumbuliza hiyo watoto yetu. Mesoma watoto mingi kwa hapa hata hajapata gazi na hatuna mali meisha kusomesha watoto na watoto hatuna matunda kuona serikali ampatia sisi mwalimu ya kutosha hii shule. Hata sisi huko watoto yetu anajua shida yetu ni kani. Tunataka kuandikia sisi kutukuja hapa tunao nao kwa ajili hawa anajua shida hii tuko hapa ni shida kani hiyo. Komachielo riwruok mar skunde mag jigiwegi ka otelnegi kod jakom margi Dr. Nelson Githinji okoni gin gi kore makare ne somo mag CBC ka ywak gito en ni mondo mi piny owacho oyiene skunde mane okomi thuolo mar puonjo jo junior secondary mondo puonj kaka achiel kuom yore mag yawo ne jopuonjre moko thuolo mar somo e skunde jigiwegi. We have had, I would say, a mixed bag in the private schools, mainly because some of the expectations that came in regarding the upgrading of facilities, the setting up of labs, ICT labs, the setting up of spaces for what used to be co-curricular activities now mainstreamed as curricular activities. All those were some of the challenges, but I would say we had a lot of support, and we have had a lot of support from the Ministry of Education. Piny owacho ne osechwalo buge kod jopuonje skunde mag junior secondary pachoka, kata bed ni skunde kaka Nkiloriti to poko yudo magi. Poni piny owacho kochopo e gwenge duto e pachokae, ahinya to maoro okwako, jopuonjre moko nyalo dong' chien kendo nengo mar CBC nyalo lal negi. Judith Omondi, Ramogi TV.